Mag somo kamoido ni madhidu achiel bang' migawo mar somo ya Mbui mar oro kwayo mag hola kod sire jopuonjre madonjo e kuonde tiegruok mamalo e thurka. Lai ma jopuonjre mamanyo konye e wi oro kwayo e Mbui ne bor mokale apis duol mar HELB mano machiwo sir ne jopuonjre ma thurka. Ka jafwambo mar Jopuonjre lero no thoth jopuonjre manochopo apise mag HELB koni Mbui mar oro kwayo no okiawre mayot ka jopuonjre moko to pok ochopo higni 18 bende ne ohuma ahinya kaluwore ni ok oyienegi kawo hola nikech gionge kod opande. Magi gin jopuonjre mane otimo penj mar klas 12 higa ma okalo. Lai marabora ni yare malo karidore piny nyaka e ndara en mar manyo duoko ewi midhiero magiyudo e kinde magioro kwayo mag hola kod sir kokalo e mbui mar piny owacho. Ka nitie jonyuol kod jopuonjre mamoko wuok oko mar Nairobi. Gi jumbe 2 kende to piny owacho loro chenro mar oro kwayo. Jatatiji mar duol machiwo sir mar omenda HELB koni maromo jopuonjre 60,000 kende ma oseoro kwayogi ewi kwan mar jopuonjre 260,000 ma owinjo or kwayo. Jopuonjre ma ochopo ka koni gin kod tich matek e oro kwayo ka moko rito nyaka saa 7 mar otieno mondo Mbui mar oro kwayo chak tiyo. Portal is lagging because you cannot access the portal any time of the day. You must sit up to late night, maybe from 12 to 3, because during the day there are many people accessing the portal. HELB chenye inafanya nimetik both the loan and the scholarship. Sasa loan ndo imeenda, scholarship bado. Sasa and scholarship ndo ina to take 93%. So nimekuja hapa nione guidance kama watanisaidia ni tick to your HELB. Kopogore gi ma ochopo yudo sira achiel kachiel e apise ma Nairobi e gwenge geno rumo ne jopuonjre moko e kaunti ma Kisii. Ma en japuonjre ma owinjo riwre kod mbalariany ma Kabianga mar timo clinical medicine. En japuonjre ma jonyuol mage onge nyalo hike bende pokoro 18 nyiso ni ok owinjo yud hola. I'm supposed to report on the 28th next week, but due to challenges, I don't know if I'll be able to report by that date because the fees are high. Etwak marwa kod jatatije mar HELB Charles Ringera okoni kik japuonjre ma onge gi opande bed kod kibaji hola magi biro migi e kinde magi yudi opande magi. In terms of supplying the other details, for example, the index number and the birth certificate, they won't be allowed to supply that index number and birth certificate. That will allow us then to proceed for purposes of categorization. We'll then know how much amount of loan is pegged to that child. Immediately they get the ID, they will launch the ID with us through again the same system, and then their tuition loan will be released to the university. Ringera okoni gisetwa kod mbalariany mondo mi oyiorwak jopuonjre ma onge opande kendo singo ni gibiro chwalo omenda gi ka giseyudo opande magi. The universities have been requested not to chase away the students. So that's the arrangement we have with the university. They know this amount of money is going to come from HELB. It's like an IOU that we have actually given the universities. The only component you can see will be a challenge is the upkeep component, which then will be released in December when they actually launch their ND cards. But that is why we are hoping now guardians and guarantors will come in so that they can be able to support the child for purposes of upkeep money. Oro kwayo mar hola kod sir owinjo rum tarik 7 dwe manyien ka mbalariany mamoko to osechako rwako jopuonjre e kinde mamoko to chako dwe mar 9 higani. Judith Omondi, Ramogi TV.